makawuono. Kowere kod mano ni dereba mar gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ochiel gi lisasi ago gi lisasi ma ok mar mach midendo ni rubber bullet e kinde tulo mano muoche romo mano yuore gi kweth linda mwananchi ma Kang'ata otenore godo. Kang'ata ma oloso bang' monjono kwayo mondo mi tim nonro mapiyo mar yango kweth jonjore mane omonjo romono. Romono ma Nyahururu ne ochakore gi kwe, to mana kadiemo wang' rakruok ne ochakore ka kweth rowere ketho budho. Muoch mar magina ne okwako kor lwasi ka muoch Ombasa e bungu. Kowuok kuom mane jotelo chiwe twak nyaka kuom jopiny ne en ng'wele tienda gima chama tuoni. Ng'ato ka ng'ato ne manyo kaka onyalo tony kinde ma kweth rowere ne ketho romo mano bagi kod gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata ma otenore korka kweth linda mwananchi. Liet mar siasa nochako nenore kinde mane kweth no wuok e kanisa mar AIPCA kama dereba mar Kang'ata ne ochwad lisasi ma ok mar mach mong'ere kaka rubber bullet kendo ring kode od thieth. Sasa kuingia kwa gari watu wakakuja na mawe wakaanza kunipiga na mawe. Sasa kunipiga na mawe kutoka kwa wakanifuta kwa ndani ya gari. Kuenda hapo chini wakaanza kunifuruta. Sasa hapo ndio nilipigiwa risasi. We were first stoned while in church, AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by police. There was a shooting incident where he was shot. Kweth mar linda mwananchi koro dwani kawo ndamo mar chik ne joma ne ochano monjno. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking. We are only discussing. But it's so inhumane that what we get in return is being stoned. Honorable Oundo has had first aid administered on him, and Governor Kang'ata, who is just recovering from an injury, has also been hurt. We thank the people of Nyahururu, especially the young men who repelled the attackers. They have broke my hand. You can see how it has been swollen. But I'm going to soldier on. We are not going to go back. We are going to fight until the end. If we are genderless, we are brainless, we are useless, then why are you attacking us? We are saying that we will not relent. Monj makamano timore mana seche machuok bang' jatend DCP Rigathi Gachagua siemo kweth linda mwananchi ni kik ginyonol kalau gi tiendgi ni gidhi e kampen. George Bati, Ramo.